Koro wan gima wadwaro right now. Mondo ng'anyo marwa ni kaka UHC staff mondo rum. It is just a location. Mane gima wadwaro. Ni kop nitie gwenyruok e sirkal mamalo gi sirkal mapiny. Ineno. No gitemo yware. Despite wang'eyo devolution, health is devolved. But health is a priority. Ibed ni national, in a county level, health mibro yudo at the county is the same mibro yudo at the national level. Koro gima wadwaro is just a location mar pesa. Nikop kiketo no 4.2 billion. Mane pesa mwadwaro. After confirmation, we can claim gratitude thereafter. So 4.2 billion, we are actually fighting for it. Tuwadwaro no kete. The Samatandi is hearing this. Nyaka is a medic. What we want, Mondo ng'anyo room, just 4.2 billion. Mane menda makogol to koro inyalo ndik godo tich e yo mogira ni makuru doge tich e yo makare. Exactly. Kata kama